Machiegni kendo Jodak mache Bunyinyi kaunti ma Kericho bago ng'anyo mamuol ewi lokruok mar gach okolo mar Standard Gauge Railways kata SGR kagiloso kinde ng'anyo. Jodak wacho ni yor SGR mano yangi kinde higa mar 2022 noloki ma ok omigi ler kata kawo pach jopiny. Giywak ni lokruok ma kamano dhi miyo ok giyud tesend idho garino monego maugen ni dhi bedo Chebunyiny kendo ne dhi kelonegi yore makare mag timo ohala kod yuto mobup. Ponono ni gari no kalo e gwenge makono. Ginyiso sirkal mondo odwok yor gach okolono kaka ne okete motelo kendo ponono ni ok owinj ywak gi to gibiro dhi nyime kod ng'anyo. Na kitu ni East Africa. Alafu inakuaje mtu mmoja mwenye mali, mwenye tajiri na ambaye umepigiwa kura na wananchi, halafu upeleke ikufaidi wewe wenyewe. Sisi pia ni watu. Hatuwezi tukakubali. SGR itabaki kuwa hapa. Badilishwa hata 100 meters itaenda offline. So kwa hivyo tulikaribisha project na juzi president alilaunch na akasema kwamba kila kitu inafanyiwa. Watu wa area hii, kwa sababu mimi ni pastor wa area hii, wakatengeneza matitles, wakafanyiwa succession na wanangoja saa hii malipo kutoka Land Commission. So juzi tukasikia kwamba kuna mabadiliko na hatuwezi kubali. Hata mimi kwa kanisa tulikubali na tukasimamisha ujenzi wa kanisa. We need a clear stand from the government that the station should remain forever. Secondly, we want to tell the area MP if he is concerned of diverting the station to a so-called ong'anyo tea plantation should stop from now on.